Jokanyo e bunge la wananchi ma Siaya owuok oko mar kwedo chal mar boma ma Siaya ma giwacho ni kod udi mojwang', gino mamiyo boma no picha marach ka giseyo MCS ma kaunti no kuom yulo e tich mag gipuodho chike manyalo konyo muko udi ma kamago. Kotelnegi kod jakom margi Jacob Omondi, gidwaro mondo moko kuom mapeyni olosi ni mar chal gi richo kendo thiro chenro mag wuoth. Moko kuomgi kata kamano to nodok ne tend kaunti no magiwacho ni nyaka ne kuong tiek chenro mag dongruoge manochaki e bwo gavana machon Amoth Rasanga. This year hindi gaden tino kagin udi muti mamoko no wang to koger moko chaka moko richo weg udi gi beno lalo knegi ere gima udi gi konyo go Siaya County kes ginyiso Siaya County picha marach momiyo akwayo ni MCS bikoda policy maka weg udi ma Siaya ok nyal golo udi maricho muti man kanyogo to megi investors moko mondo ger udi man standard manyalo create jobs to nyalo create tije mang'eny ni youths. Governor marwa okelnwa investor mondo gernwa kambe Siaka nikech gimwa neno pesa pod tin circulation ma pesa no piny kabisa Siaya to nikech onge kuonde ma jowa yute minyalo nwang'e pesa week ka week kata dwe ka dwe. Koro dwa gombo mondo wawinj ni governor okelo investor gero kambi kata okelo investor odonjo Dominion mwalo kacha koro puro puodho ma mwalo cha to golo chiemo to Siaya yudo go dongruok. Governor ok nyal chako tich from point 1 ka ok otieko tije manene nyawadgi manentiere oweyo. Gik moko kaka bus park nowe kapok oger borumo. Osekete pesa icho bus park igero. Stadium miwuoyeni nowe i regime mar Rasanga. Erogere mondo tieke. Koro ng'eny ji wacho ga nok ne gima governor timo to governor nyaka tiek projects manochak chon.